Komiti mar Senate wi weche mag puro luongo jatend migawo mar thieth ohala kod keto mwandu mondo dhi odadhoge wi wach mar mbolea mabandia ka jopur ikwayo mondo kik wito tese mane gitiyo godo e nyiewo mbolea kuom sirikal. Kane oloso kod jofwambo, Seneta ma Kirinyaga James Murango olero ni bad migawo mochung'ne nyiewo mbolea kowuok e pinje maoko nitiere migawo mar thieth kod ohala. Oyango ni gidhi nyime gi nonro e mbolea mabandia mawacho ni sirikal osebedo ka uso ne jopur mar yango adiera mar wachno. Kuom thuolo mar jumbe ariyo sani, jopur osebedo ka goyo lipode ni sirikal uso nigi mbolea mabandia, gino mosekelo achiedhnade mathoth ka jopur koro dwaro mondo oduoknegi pesagi. Komiti mar Senate wi weche mag pur koro chako nonro matut e wi wach mbolea mabandia ni. Jakom mar komitino ma bende en Seneta ma Kirinyaga James Murango oyango ni giseluongo jatend migawo mar thieth, ohala kod keto mwandu Rebecca Miano mondo bi oduok penjo wi kaka mbolea mabandia nochopo e pachoka. Tunataka tujue kama kuna wakora ambao walihusika katika serikali. Tunataka tujue ni vipi mbolea ghushi ilifika katika maghala ya halmashauri ya nafaka. Ni nani walipeana ama ni nani walileta ile mbolea. Tumeita waziri wa viwanda ambaye anaitwa Rebecca Miano kwa sababu ya shirika la ununuzi ambao inaitwa Kenya National Trade Corporation yenye kununua mbolea iko katika wizara ya viwanda. Tumeita camps ambao wanafaa kushughulikia umbara wa bidhaa. Tujue ni vipi bidhaa ghushi ilifikia mkulima. Murango bende kwa jopur mondo kik wit mbolea kod obwok mane ginyiewo godo mbolea go komedo ni ponono ni oyanga diera mar wach ni to nyaka sirikal bichur jopur. Na ndio nauliza wakulima wote Kenya ambao walinunua mbolea ghushi katika halmashauri ya nafaka nchini, msitupe mbolea ambao mlichukua, msifute jumbe fupi ambazo mlipewa, msitupe mbolea kwa sababu tutahitaji kama ushahidi wakati tunafanya uchunguzi. Lazima tuhakikishe kwamba wakulima waliopewa mbolea na kununua mbolea ambayo haifai wanarudishiwa pesa yao, na pia wanafaa pia kupewa fidia kwa sababu ya kukosa nafasi ya kulima kuwapatia ama kuweka pesa mfukoni. Kama gidhi nyime jopur mameru to kata kamano no dhi nyime kod nyiewo mbolea mar sirikal odiochieng' ma kawuono ka ginyiso mor ma gin godo e rang'iny mamalo mar chenro kaka dhi nyime e dero mar sirikal no. Tumefanywa kazi mzuri na tumepata, na ndio hii, na naona pateresa iko sawa kabisa. Wengine walikuwa wanadanganya iko na mchanga, lakini iko sawa kabisa. Jopur go kode wach mbolea mabandia ka gilero ni en mbolea mawendo kendo neno ni thoth jopur pok ong'iyo kode. Pateresa OCP ni mzuri sana. Tumeshaitumia kwa demos mingi pale vijijini tukifunza wakulima na inafanya vizuri sana. Ni vile iko mgeni kidogo, lakini watu wamezoea DAP, lakini unajua watu wanataka sana kununua rangi. Na si DAP si ataikuwe lazima ikuwe black. Bora tu hii fertilizer ikienda ifanye vizuri ndio watu watakuja kuleta, sababu hii fertilizer ni slow release, ndio sababu wanasema ukioka kwa maji haiyeyuki mapema haraka kama zile zingine. So naimiza watu, mvua ikiwa mingi hii fertilizer ndio inaweza maintain mmea wako. Dero mar NCPB ma Kiganjo Nyeri kata kamano nolor kawuono. Tende dero nolero ni giseuso mbolea duto mane gin godo kendo gichano kelo moko eka giyepi. Magitimore kinde ma jopur osechako ywak ni kinde mag komo kadho weyogi kendo gidwaro mondo sirikal oru nonro e wi mbolea kapok gichako